Adhi e Yweyo, Uganda. Adhi e Yweyo, Uganda. Kawuono en tarik adi? Kawuono en tarik adi? En tarik adek dwe mar abiriyo. En tarik adek dwe mar abiriyo. Idhi e yweyo karang'o? Idhi e yweyo karang'o? Awuok chieng' Jumapil. Wadhi Uganda. Awuok chieng' Jumapil. Wadhi Uganda. Adieri, orwecha, mano donge piyo ahinya. Adieri, orwecha, mano donge piyo ahinya. Ang'eyo. Ang'eyo. Udhi dak kanyo ndalo maromo nade? Udhi dak kanyo ndalo maromo nade? Madhi jumbe ariyo. Madhi jumbe ariyo. To uduogo kar ang'o? To uduogo kar ang'o? Aduogo tarik 19. Aduogo tarik 19. Kare, ibed kod safar maber. Kare, ibed kod safar maber. Giko.